Moko kuom jood bura mag ODM orwako ng'eto mar doho mar apil kuom tamruok chiwo thuolo ne sirkal mondo omed dhi nyime gi choko osuru mar udi. Jood bura go ma oting'o James Nyikal mawuok Seme, Laktar Lilian Gogorangwe kod jood bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga ne orwako mokalo ng'eto ma kamano. Giwacho ni jo Kenya ochumi obembo ma ok owinjore bed ni ing'ado gi osuru ma itero e gedo mag udi ma nengogi yot e pacho ka. Jood bura go mane loso e kinde iko mar mama Wilfred Muma e kar chung' od bura mar Angwe onyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo oyie olo chik mar doho no. There is no option. We cannot discuss justice. We can discuss peace, but justice cannot be discussed. The president has just to follow court orders to abide by all the just systems we have in place. Whatever is unconstitutional is unconstitutional. The way it is unconstitutional for me is the same way it is unconstitutional for the head of state or the head of government. And I want to implore Mheshimiwa Ruto, Dr. Ruto, you had declared that you are not going to obey court orders. Punde si punde, you used that to twist the head of the judiciary, and you had a meeting. So don't twist the judiciary. If there must be added more officers, let it not be done on a pronunciation or a pronouncement that you are not going to obey court orders. Jood bura ma kaunti ma Narok Rebecca